Estima skunde sekondar duto mapacho kaos chako timo ikruok mar keto e tim tiyo kod mbui e somo kama tingo gero lab ma computer skunde jonyuol e kaunti ma Busia okwa mondo sir lwedo chenro makamago maneno ni jopuonjre odhi nyime kod somo maggi kokadho simbe ong'we yamo e kinde magin pacho. Otieno Joab ni kod ler. Mar udi motengi ne tiyo kod masinde mag kompyuta mong'ere kaka computer labs e skund sekondar ma Budokomi. Kar chung' od bura ma Matayos e kaunti ma Busia to osetieki. Masindego mag kompyuta pod ok rom jopuonjre e skund sekondar no e seche ma gidwaro timo nonro maggi e mbui. Skunde moingo 20 ma bende yudore e alworano bende ogeno mar tiyo kod labno e timo nonro maggi. Japuonj maduong' mar skund sekondar no to wacho ni thoth jopuonjre e kit somo mar CBE wuok e familia maonge kod nyalo mar nyiewo simbe ma nyasani matiyo kod mbui. Utapata kwamba wengi wanafunzi wetu wa grade ya 10, nizungumzie wanafunzi wote wa CBE, kila wakati utapata kwamba wanataka kufanya utafiti ambao unahitaji kwamba wawe na rununu za kisasa, smartphone. Wengi wa wazazi wao katika vitongoji hivi hawana hizo smartphone. Na hivyo kwa sababu tukasema kwamba iwapo tutaweka mitambo hii, manake tuna kompyuta hapa kwa sasa hivi tuna kompyuta 18 zote zimewekwa internet, ili kwamba mwanafunzi ambaye anataka kufanya utafiti kwa sababu ya uwezo ambao ni dhaifu wa wazazi wao nyumbani aweze kufanya utafiti wake hapa shuleni pasi na kuwatatiza wazazi ambao hawana uwezo wa kumsaidia kule nyumbani. Japuonjno olero ni en achiedh nade maduong' ne jopuonjre madwaro timo nonro maggi e mbui manyasani ka gitiyo kod simbe mag ong'we yamo, kata kamano gionge kod nyalo mar yudo simbego. Wajua kwamba kama mwanafunzi amepewa kazi ya ziada na mwalimu kuweza kutimiza, mwalimu siku itakayofuata anataka kupata majibu, utapata kwamba yule mwanafunzi ambaye hajawezewa kufanya utafiti hataweza kupata hayo majibu. Tuko na smart board, tuko na smart TV pamoja na computers. Kumekuwa na changamoto sana. Wanafunzi wengi tumewapa kazi, wakienda nyumbani wanarejea siku iliyofuata hawajafanya chochote. Na ni shida ambayo imekuwa inakata cross shule ambazo ziko mashinani. Lakini mradi huu tukipata ufadhili zaidi ni mradi ambao unaenda kusaidia shule nyingi katika sehemu hii. Jopuonje skund sekondar ma Budokomi to wacho ni gitemo kar nyalo mar neno ni gitieko rekod nok mar masinde makoro pod okwako gwenge matho. Mradi huu utakuwa kwa manufaa zaidi kwa wanafunzi ambao wanatuzunguka, especially wale wa JS schools, kwa sababu ukiangalia mtaala huu mpya wa elimu ambao unaitwa CBE umewekwa kwa teknolojia. Bila teknolojia huu mtaala utakuwa vigumu sana, kwa sababu mambo mingi, hata ukiangalia vitabu vyao vya kusoma, mambo yao mingi ni ya kufanya link. Thoth jopuonjre to korka korgi wacho ni koso simbe manyasani miyo ok gitim tije madwarore mondo gitim nonro e mbui. Kachal makamano osemiyo gidong' chien e somo margi kod ngima masani. Hatukuweza kumaliza kazi ya ziada kwa mapema, kwa kuwa kazi nyingi ambayo tulikuwa tunapewa mwalimu ya ziada ilikuwa yafaa kufanya utafiti, ambapo sisi kama wanafunzi hatukuwa na simu. Kuna wazazi ambao wanaweza kuwa na hizo simu, wanazo, ila hawana data ya kumwezesha mwanafunzi kuweza kufanya utafiti. Otieno Joab, Ramogi TV. Kambi moro machiwo arita e kaunti ma Migori koro dwaro mondo tend kaunti no ochul gi gope maromo silings milion 9 gowi ma osebudho ka ochakore higa mar 2017. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma oiko siganani. E kind higa mag 2017 nyaka 2019, kambi machiwo arita maong'ere kaka Marston Investigators, kambi ma odre e kaunti ma Migori ne ochiwo arita ne apisas mopogore opogore ma kaunti ma Migori. Gin apisas moting'o mano ma jalup gavana, migawo mar pur, migawo mar ohala kaachiel kod mamoko. Kata kamano bang' timo tich ma kamae, kambi ni pod bando kaunti ma Migori omenda maromo milion 9.2 mar tich mane otim e kind higa mag 2017 nyaka 2019. Director mar kambi ni Alfred Moses Sena wach ne setemo manyo chudo mare kuom higni malach, kata kamano pok oyudo chudo mare. Pesa ni asebando, asendike, asewuotho nano chuno jo Kisia, that is Kenya
Security Association. Sena wacho ni osendiko nyaka barua ni migawo mar omenda mar piny owacho mamalo ka omanyo kony ka bende bang' migawo ne golo chik mondo Ten County ma Migori ne ochule higa mag 2020. Ten County ma Migori ne ochule omenda maromo milion 2 mane dwoko piny gope ne kawuok milion 12 nyaka milion 9. Gope mabando ochakore 2017 gope gi ne gin gope mabende asendiko kata barua e National Treasury amajo National Treasury moyie ne adier gope mondo chula mondik barua kondik barua ni chula mana kasha. Rema Ten County ma Migori chulo gope ne kambini osemiyo kambini osepodho e kaunti ma Migori kod mano ma Nairobi ka jotije maromo 200 mane kambini ondiko bende sani koro onge tije. Ofisa Nairobi olot which Pokanyal managed to pay. Duties Pimanandi Kuro and the Banda Misati, Pokanyal managed to pay them. For Angama Pondo Neju teach, a Pondo no Molora, they told what they had for. Migori Kanakaman almost 60 people. For Pokanyal they could together. Director mar company Moses Alfred Senwani Nyakasani koro ponda ni jotije go mani ondiko ben Nyakasani koro bande chudo barupe mano waneno yango Ten County mongosa yudo barupe buora ka wukum company riwruok mar kembe go machiwo rita kwe kaachiel kod migawo mar omenda mar piny owacho malo ka otoni kod chudo ni makoro deko. Ten County ma Migori wach ni gidhi nyime kod ng'iyo wachni kendo gidhi kawo okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Skul sekondar manyiri ma Kaga mantiere kaunti ma Meru ochiwo kony mar oteni 180 moriwo ngede gi matres ne od twech mar joma chuo ma Meru. Ka giyudo kony makamano, jagoro bad migawo mar ute twech Salome olero ni ratiro mar ng'ata mar yudo gige nindo maber. Kalore kode bad migawo mar ute twech osetero oteni 2,000 ne ute twech 135 e kor gwenge duto mapachoka. Ambayo ilianzishwa mwaka wa 1911, that is 1911, tumekaa miaka hiyo yote bila vitanda kwa wanaume. Na hiyo ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Kwa kweli katika kule kushirikiana na wale wafadhili wetu tumeweza kuwapatia wanawake magereza ya wanawake vitanda, magodoro ya kutosha pia na mablanketi. Lakini kidogo hivi tumewaachilia hao wanaume. Let us donate. Let us give. And whom are we giving? She mentions Meru prisons, where we've been having a partnership. And so I want to say, even the earlier partnership we've had has really bore fruits. And we are here today to give the beds because we do not require them now. Bad migawo mochung'ne teko ma nuclear pachoka mano NUPEA osingore jodak ma kaunti ma Siaya ni onge midhiero mag ngima dhano kata tuoche magedo madag teko stima no ma ichano ger e gwenge malenya sub county ma Bondo dhi kelo ne jopiny. NUPEA lero ni dag teko ma nuclear no idhi losi gi lony manyasani okang' madhi geng'o midhiero moro amora ne jopiny e gwenge go. Jotelo ma wuok kaunti ma Siaya kata kamano nyiso NUPEA mondo mi jopiny puonj e wi chenro no. E okenge mar tieko luoro mosebetie e kind jodak ma Siaya e wi midhiero mag ngima dhano motenore kod gedo mar dag stima mar nuclear e gwenge mag Lenye sub county ma Bondo, NUPEA ogolo dwondgi mar miyo jopiny geno. Bad migawo mar NUPEA wacho ni onge midhiero moro amora mar ngima dhano ma gedo mar dag stima mar nuclear dhi kelo ne jodak ma Siaya kaluwore kod lony manyasani ma gichano tiyogo. Kenya is going for the state of the art. Generation 4+ is what we are considering in our nuclear technology analysis. And that is what we will recommend for our country because it has very enhanced safety features. When we launched this thing last year in Bondo, we talked about it extensively. Let us not emphasize more on the negative than the positive aspect of the nuclear power. E nyim komiti mar od bura mar Senate
mochung' ne teko motelne kod Dr. Oburu Oginga, midusa mag Nupea yango ne gitimo nonro malong'o motelo ne yango gwenge mag Lenye sub-county ma Bondo kama onego chakie chenro no. Again, there are three critical aspects that you consider when you are siting a nuclear power plant, and one of it is seismology, which is earthquake prone. The other one is volcanicity. Any area around a volcano is then removed from consideration because of the safety aspect. The other issue is on environmental sensitivity of an area. So any area that is gazetted as environmentally sensitive area is excluded from consideration. The other issue is the stability of the earth of that particular area. Areas that are prone to flood, again, are excluded from consideration. Jotelo mauke county ma Siaya okwayo Nupea mondo tim romo kod jopiny mar miyo gi puonj ewi chenro makamano. Public participation is important, but it is important to also explain to them exactly what happens, like the issue of which scare people, because it will affect their attitude. I am concerned at the manner in which this project is proceeding. My first invite to any meeting was in July last year in Bondo, when, Mr. Chairman, you were there and the former Prime Minister, the late Raila Amolo Odinga, was there. And that was essentially an inaugural and preliminary meeting. And when I was asked to make my comments, I emphasized that this kind of initiative requires extensive public participation. Extensive. To date, 1 year later, I have only received one invite for one meeting. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda mane loso e kindeno ne okwayo sirikal mondo mi Nupea omenda moromo mar tieko chenro makamano. We need to help these people move a little bit faster. Already I know they have an idea in terms of the kind of technology they are preferring. If that can be sorted out, some of these things can fund themselves. And as Dr. Chanda said, there's actually the issue of technology choice. And as he has appealed to you, the other hats that you wear, you could use those hats to be able to get the executive to work with us so that we decide the technology. Chair, you've seen like Ethiopia, the head of state of Ethiopia shook hands with the president of Russia, and that really helps move things very quickly. Pea wacho ni gedo mar dak makamano dhi duoko piny nengo stima e kaunti ma Siaya, ndiko rowere maromo 12,000 tije kaachiel gi chwalo chenro mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Sekta mar piende pachoka geno mar yudo sir manyien tok tieko chenro mar pi mar omenda maromo shillings $375 e kambi mar Kenani Leather Industrial Park mayudore Athi River e kaunti ma Machakos. Chenro mar pi no igeno ni biro keyo pi ne kambi mar piende ka en kod nyalo mar keyo pi lita 3.5 pile ka pile. Koya wayanga chenro makamano jagore migao mar pi Julius Korir wacho ni chenro no biro medo nyinyo ne piende rito kembego kaachiel kod chugo tije ne ojende. Jotelo mamoko bende osiro chenro no ka giwacho ni obiro konyo oganda modak machiegni kod kambino e yudo pi ma gitiyogo e chenro margi mapile. An industrial park that will transform Kenya leather sector is now becoming a reality. Number two is that dream needed enablers, roads, electricity, water. And I'm here now to provide the water. We have a pipeline of 25 kilometers. We have an additional 5.5 kilometers internally where the leather park is. And the designs for this particular pipeline is able to command up to 3,000 cubic a day. We still have a bit of challenges, and we are here with our colleagues from ADI so that we see how we can increase that volume, because the current volume is about 700 a day, but we want to increase that to 3,000, which is the design of the project.
wamepeana fedha kwa hii factory ndio watu wa area hii wafanye uso on development na wapate maji. Wamekuwa wamehangaika miaka nyingi sana, hata akaweka bidii, akaweka lami hapa, kwa sababu hata tunajua development hapa ameinuka economically, watu wa area hii wameinuka kwa sababu ya hii maji. And I'm sure in the very near future Machakos is going to be self-sufficient in terms of water and sewer. And I also want to appreciate that people must know that we have 48 governments in one, and that is becoming a reality. Jotije moingo 300 mar kambi marego sukari ma Tana River ocholo ng'ur margi wichudo mapot kaachiel kod aluora marach mar tich. Jotije go kwedo okang' mokaw kod kambino mar koso ndikogi e tich e yor orak tok tiyo kuom moingo higni 2. Maneja maduong' mar kambino Ezekiah Muleshe osingo mar manyo resruok ne chandruoge ma jotije go kaloe. Tana Sugar tumeanza wao saa hii tuko miaka 2 tunaendelea na wao. Mimi kama chairman kile ninaomba ni turekebishe mahali kuna shida. Mahali kuna shida ni hiyo lori watu wapate gari la kawaida. Unajua unafikiri kuna gari za kawaida kama bus inaweza beba binadamu. Tumeajiri watu miaka 2 mpaka saa hii casual. Iko kwa kategoria gani? Mimi nataka MP ajibiwe hiyo swali mbele ya watu hii kampuni jibu. Hawa watu tumewaajiri miaka 2 iliyopita bado ni casual ama ni permanent ama ni nini? Ninataka kujua ni sheria gani wanatumia saa hii kulipa hawa watu. Na kusihi GM chini ya wiki 1 ama wiki 2 nyinyi kama management mkae na wafanyikazi wenu, yale yameongelewa muweze kuhakikisha yameweza kushughulikiwa ipasavyo. But for this project to have the impact, ile impact ambayo hata nyinyi wakaaji wa Tana River County na Bura na viongozi, ile impact ambayo mungependa kuona na hata sisi tungependa kuona, lazima sisi wote tukubaliane, tukuje pamoja, tushikane mkono, tuweze kuingia kwa shamba, tuweze kupanua shamba. Piny owacho kwa mondo oduok chien nengo mamalo ma oganda ma pacho kae chulo mar yudo teko stima, ma bende ojachiwne johala ma uso pi. Jokanya sekta mar pi wacho ni nengo mamalo mar teko stima koro miyo customers mage achiedh nade mathoth. Kalore gi gavana e kaunti ma Laikipia Joshua Irungu, dwarore mondo bag twak makende mar loso kod kambi mar Kenya Power e wi medruok mar teko stima. I know it's a bit chilly, but tariffs, special tariffs have been given to other people. But when a special tariff is not given to the water companies, then it means people should not cry when we are talking about what tariffs being high. Because how else would you be able to sustain supply of water if it is not cost effective? You can't. As we look ahead, I believe the future of utility management will not be defined by digitization alone. Every utility is becoming digital. And I know even here, all the utilities today are digital. But the real differentiator will how effective organization transform data into intelligence, intelligence into decisions, and decisions into measurable impact. And as he says, technology is in all aspects. Not smart meters, not the pumps. Everything now is smart. I think the last time Willow Grundfos presented for us in a bi-monthly meeting, where there is a smart pump that is able to tell that there is more power, it reduces, or there is less power, it asks for it, and sometimes sends an alarm and tells you, hey, kuna shida, there is somewhere, mimi sitaki kupasuka. And can you imagine a pump telling you, mimi sitaki kupasuka? That's where we are going. Geno nitiere ni yiero maiga manyien biro bedo kod chike matayo kwano omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns mag. Kawuono ne odiochieng' manyoro en odiochieng' mogik ma duol matayo yiero e pacho ka ABC ne kawo pacho oganda e wi kaka ibiro gawo omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns mondo oket campaigns ma pacho ka obed mag ratiro kendo maketo ji duto maromre.
Achiel bang'e geno koro mienjo ni duol matayo yiero IEBC koro nyalo biro nono kendo gayo kwan omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns magi kaluwore kod dwaro mar katiba ma pacho ka. En wuoth ma ok osebedo mayot ne IEBC kaluwore ni jood bura osebedo ka thiro kenge duto mag temo keto chikno e tim. Ler kata kamano noduogo mienjo higa mar 2022 tok dong' ng'ado ni chike ma kamago ok ochuno nyaka kal e od bura. Justice Anthony Murima, in his final disposition of the two petitions, directed the Commission to develop the regulations contemplated under Article 88(4)(I) so that the country has in place the requisite regulation. In doing so, the Commission will be promoting constitutionalism. He further held that regulations under Article 88(4)(I) of the Constitution are statutory instruments and not constitutional instruments. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon kaloso kawuono maneno odiochieng' mogik mar kawo pach oganda e wi omenda ma josiasa biro tiyo godo e goyo campaigns, olero ni loso chikegi biro chiwo thuolo marom ne josiasa e paw campaigns kendo miyo jo-Kenya tich mayot. So you're looking at the regulations which are broader, but in these discussions we also need to discuss the aspect of contributions and also the spending limits. Contribution and spending limits are intended to promote fairness, transparency, accountability, and to create a level playing field in the electoral competition. IEBC koluwo komiti makende magichuogo ne loso chikegi, olero ni ok en gima yot nono omenda makamagi, mak mana gibiro temo ni dwaro mar katiba ochop kare. So now, how do we get now the expenditure limit? We pick the fixed cost per ward, for example, plus the unit cost per person times the population of that ward, plus the unit cost per kilometer times the size of that ward in terms of kilometer squares. Now that gives you the expenditure limit for a person aspiring to be an MCA. The regulations have made provisions for periodic and final campaign finance reports detailing contributions, expenditure, surplus funds and supporting documentation. Duol no lero ni josiasa biro chuno mondo bed kod accounts mar bengi moyiedhi ne omenda mag campaigns kendo hulo kama omenda makamago wuokie. It has to be a new bank account that candidates or political parties would require for purposes of monitoring. It also prescribes the management, operation, and closure of those bank accounts and the submission of bank statements once the campaign period is over. Magigin mana paro ma IEBC osechako kuom oganda, igeno ni chike mogik ibiro chapi e gazet ma pacho ka kendo ketie tim e yiero mabiro. Simfrozo Kinda, Ramogi TV.